Moro kineko se show chakri dwe mar aboro nyaka sani ok obi office. Aya, kiriero kamana inya. Obuya atire iri karka. To angi make watch timing me wacho cha. Kame entiere. Yo ero wijo kama shimoso wacho nok nyati mesara den weekend ji yweyo. Otime mana mani. Kime moko bede menti. Number one, karamo mshimo ndiye kwacho no. Aparo ni samane riembo Gachagua. Ne ni TV ka ne record nyalo magolo ni archives. Kaka no wacho gi teko gi Gachagua nego bede de. Koro konego be no penjo, Boaz nego penji. Number one, okanyalo wuoyo on behalf of ODM, but anyalo wuoyo kaka jaoma be. Mokeo home be. Achiel enni Homa Bay county government, the way mobedo ran must be informed by the rule of law. And mana kaka wadu ondiek nigi ratiro kedan joma pingo ondiek ni opati owuok e party to dhi e party ni poka pinge nikech mano democratic right mare. This year alone owadu ondiek osebedo chama katin tadek. This year alone 2025 to en ratiche because nyakobe a party ma conform ge ideologies more subscribed to. Angomo meyo the rights, social multi-party rights mag Oyugi Magwanga obedo denied. Gini no bedo repealed, section 2A no bedo repealed in 1990-1991. Kendo ochako be defected e katiba manyien wan go ma 2010. Karo Oyugi ja party bana. Number one, onge kanitiere constitution mar party mar ODM mo Oyugi violate. Ben ODM has structures mabedo guided gi Political Parties Act. Benitiere a petition based on conduct mar Oyugi Magwanga mosebedo forwarded on record to the national to the steering committee mar ODM. Nitie, I believe ni onge. Wadwa ne wacho ni en weekend. Ni no ok nyal riembe gi weekend ni Monday emiri to nikech weekend, nature mar weekend. To Monday gokinyi ni be na ODM osebet piny mo ochiwo resolution ni based on our constitution we violate kech waneno chien kacha MPs moko kane sirkal duto chakore nitie MPs mag ODM mano dhi timo mkutano State House mano luongegi ma penalty mano migi was based on a resolution of the national steering committee mar ODM. To Obuya iparo ni oriemb Magwanga ya pis mano mar jatend migao kalore kod county koso Now, number one, Imaya watch now, this is what is happening. ODM negi migepe ma effect resolutions mage. Governor Wanga is part of migepego kaka national chairperson mar ODM. Adwa wacho gi chir anto kan ja ODM ni Governor Wanga mokwongo nigi ratiro kaka governor CEO mar Homa Bay mar reorganize cabinet mare. But nitie gimiluongo ni Fair Administrative Action Act of 2015. And very clear kakiriembo jotich mag sirikal. In this case, Magwanga poko riembi. Omae manalemo mane en godo mano bedo delegated. Ne en kaka CC mar agriculture. To nitie daktari moroka akili luongo ni Pitanga. Mano riembi kogole CC mar roads, I think so. Bende nitiere chik bende no luonge to bende nitie kata barua moromo miye monyise ni show cause because of based on this. Talking your history, order ne wacho ni by dwe mar aboro ni ema no Oyugi Magwanga osebedo kalawi office. Owadwa manyakewa deleto ngorongo wende ngondo were no thokarango. To it is on record ko Oyugi ywak ni no rosoloro mare kaka jakasipul to kaka ja county government eliel mano duokene. Ang'o mano inform mano. Kendo
liel, no wacho ni liel, no tame dhi liel. Kendo, just hold on, Sami Wuyotaling. You'll make your point. Just hold on. On these things, Mano is a testimony. Need there have been underlying misunderstandings. Moko chak oregi watch by election makasipul. Gigi gik mwachien kacha. Mano mi adwa inform wete gagi. Ni number one, the county governor Mahoma Bay, a national chairperson ODM. Position Mareno and position Manigimbi Onego Tigo Code. And my prayer, Kakaja UDA, because ODM is a sister coalition partner, Mar Kenya Kwanza government. And we take ODM very serious. Manemo Mayo, Adwani Governor Wanga Udi. Number one, by election, Makasipul. ODM candidate, no Yodo, 16,000 votes. Other candidates, no Yodo jointly, 13,000 votes. 13 against 16. Means only ODM no Yombo get 2,000 votes. Do not forget, Nimano, Governor Wanga is on record, Kawachoka, Ni Katagonyo, Biogonyo Matara. That's all done. Deviating. I'm not deviating, I'm landing, I'm making my point. When you're making your point, I do not interfere. Deviating. Number one, the point, King Iyo Gigi. Tiyodone, Governor Wanga is on record, no Golopes. It is also on record, the deputy party leader Marano Biro Kasipol, Wood Barandega, Dr. Raymond Omolo, Mo Biro, Mo campaign, called CS Mbadi, Mo campaign, ne Boyd Were in Kasipua. All this strength combined, Pode Yodo, Kapod, Doma, Obalo, Ge Paroni, or Yodo Kura collectively, and for Paragadik against 16. Ma and Gimombi, or Kakavana Wangadwa, Kwae, Kakachiaman, my UDA. In the spirit of moving forward at the rural based, or dog paying or tone down, Mondo, or UIG, Mondo voter apathy. Kick maybe 2027, Dr. Williams. That is my prayer. What do you get?